En thuolo machielo majaber sama oikore mar kelo ni weche manyien makagi kacha machiegni nyinga Milton Ochieng. Jatend piny Kenya William Ruto okone migawo mar wuodhe kod apaya ni mondo tim duto manyalore maduoko chien kwan ma jok ma tho e ndara kokalo masiche mag apaya. Ruto nomedo ni nyaka kwan makamano dok chien gata malo 50 nono to jatend migawo mar wuodhe Kipchumba Murkomen biro neno mbulu. Jatend piny nochiko migawo mar wuoth mondo chakie chiwo kum mar fwai ma kanyo gi kanyo ne jok maketho chike mag apaya kolero ni rito nyaka ndalo 90 ok bi bedo makare. Your Excellency, to hand over the plan. Road safety is a shared responsibility which requires the execution of an all-of-society strategy throughout the country on a sustainable basis. I urge all Kenyans to observe road safety and report violations as part of their civic duty under community policing. 1 year from now, we will have another meeting. And in that 1 year from now, Kipchumba Murkomen, you better come and report to us that the numbers are coming down. Otherwise, you will be in a lot of trouble. Riwruok mar United Nations e pachoka olando chenro mosebedo kotimo kod piny owacho ma pachoka koting'o kony mane gichwalo ne jo Kenya 452 e kinde koth El Nino. E romo mane gibedo godo gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, gimedo ni gisesiro jopur malo 200 mar ywago chiemo e thurka. Kamano bende sekta mar thieth, United Nations Kenya nokonyo piny Kenya yudo omenda maromo milion 415 koa kuom Global Fund mar kedo kod tuo mar kahera, malaria kaachiel gi jiwo chenro mamoko mag thieth. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua nopuoyo tudruok e kind piny owacho gi riwruogno. To review and re-engineer its processes and procedures and policies to ensure that the national development planning is efficient, effective, and impactful, such that the resources as being directed are able to reach and improve those areas that are intended. We've launched what we call a multi-partner trust fund for Kenya, and I really want to salute Canada, Norway, Sweden, Netherlands and Switzerland, all of whom have come into that fund. It's still capitalized at a fairly small level, sir. It's about $15 million thus far, but it's the principle. It's that we're putting the money together, which allows us to join together as UN more easily to help you in a more impactful way. And we really expect that fund to grow. It becomes much easier to coordinate government and coordinate government reactions and responses and interventions. Again, we are very excited by the ongoing plans to enhance the UN presence in this country by enlarging the facilities at Gigiri so that UN can be very strong in the global south here in Nairobi. Senator Manandi Samson Cherargei owacho ni apise mag jood bura ma Bunge Towers ok ni kare kaluwore kod chal mare motelo ne yepo mare odiechieng' makiny. Cherargei owacho ni pok gineno bok mapuodho odno mondo mi ochak ti godo omenda kata omedo seyo omenda moseti godo e gero apisno kanyakla kod mwandu mikete mowacho nokawo omenda makore lach. Nataka niwaambie wala ambao wanasimamia, ukiona moshi inatoka ujue moto iko. So wasiassume hizi vitu tunasema ni vitu za hivi na hapa na pale. We want to do the right thing because we are the lawmakers, we do the oversight and we want value for the money of Kenya. Kwa sababu hizi pesa ambazo ni zilijenga Bunge Tower si pesa za Cherargei ama za mtu fulani. Hizi ni pesa ambazo ni kodi ya wananchi. Na pesa ya wananchi lazima kukuwe na value. Kwa sababu hizi maofisi ambayo tunapewa ni ofisi ya public institutions. Tunataka zikuwe na zile facilities za kutosha, tukuwe na value for money. Kwa sababu kama tunaweza tumia pesa hivyo bila kuwa na njia ambayo inafanyika, and then it is very unfortunate. Chenro mandike tich apisas mag rito lee kod bunge dhi nyime e kaunti ma Kisumu ka kwan rowere madhi yudo thuologo gin 16 e kinde matamala 70 mag thuologo odhi ne rowere manyicha ni e migawo mar NYS
kotwake kinde chenro manolombo wang' rowere bura e alap matuke ma Jomo Kenyatta mayudore Mamboleo Kisumu. Jalup jata tije migao mar KWS Samuel Tokore nowacho ni thuologo biro kaluwore gi pek mikelo gi fuok mar nok mar apisas e kinde ma kedo kod jodwar ma ok opuodhi e bunge ma pachoka ka e kaunti ma Kisumu migao no dhi ndiko e tich apisas 16. Tumewapatia priority hao. Asilimia yao ni kubwa kwa sababu kulingana na agizo la His Excellency the President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. Ruto alisema kwamba tuwaweka hao vijana kipao mbele, na hivi leo watachukua asilimia 70% ya ile nafasi ambazo ziko hapa, ndio tutapatia hizo nafasi kwanza. Yale wengine yatabaki tutapeana kwa wale wengine ambao wamekuja kujisajili kutafuta nafasi ya kuwa askari katika idara ya wanyamapori. Kaunti hii itapata nafasi 16 kwa sababu iko baadhi ya zile kaunti ambazo huwa na changamoto ya mambo ya utangamano wa wanyama na binadamu. So leo hii kazi hii recruitment itaendelea tukihakikisha kwamba itakuwa wazi na wale ambao wanakuja kutafuta kazi wasipitie kwa mlango yoyote. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro ya apaya madongo kundu mabiro riwo counties mag Mombasa gi Kwale. Jatend chenro mar gero apaya no kokalo kuom Kena Ezekiel Odede owacho ni osetiek daraja 2 kata 3 mane odong' e apaya no, ka sani koro gidong' mana gi riwo apeyni madongo ma bende biro bedo kar pidho yien e bath apaya no mondo mi ogeng' sienyruok malo. Apaya no igeno ni biro tieko dhung'ruok mar geche ahinya to Likoni, kaachiel gi ting'o malo weche mag limbe kod medo ohala ahinya te gwenge ma Mwache, Mteza gi Kibundani. What we are doing now is basically filling in the gaps and doing the riding surface for the traffic. Anytime from the end of May, we should be done with the major works and we should be able to open the road to traffic. This link will reduce the travel time from Miritini to Kibundani, which is a junction with the road to Lungalunga, to less than 30 minutes. If you go through the city, the island, and through the ferry, you will spend another 2 hours. But driving on this, at most it takes 30 minutes to get to South Coast. Jokanyo mag duond buch ODM bade ma Kisii okwedo monj ma giwacho ni obila mag okwach kich osebedo katimo kinde ka kinde ka gimonjo apisi mar Gavana Simba Arati. Ka gilose boma ma Kisii e romo mano okelo jotelo mag ODM mag kaunti no, gidwaro ni mondo okaw okang' ne jogo marocho chenro mag Arati. Bende gimedo ni gibiro bago ng'anyo chakre tich abich mar tang'o ich wang' ma gin godo kaluwore gi timbe matimore e kaunti no. The constant unwarranted attack on our governor, His Excellency Paul Simba Arati. We are incensed. We are not happy. We are concerned that the harassment and intimidation of our governor has gone howling. We cannot describe it. We can't condone it any further. They started slowly. They even went to the stadium. They even went to his home. Now they are threatening to get hold of him. We have no problem if he has committed an offense. But now that he has not committed any offense, which we know, we want to demand answers. Why are they interested in Simba Arati?
kitu ambaye imefanya sisi tumekatabishwa sana, tumekuwa hapa tangu asubuhi ni moja. Tunataka gavana wetu Paul Simbarati aheshimiwe. Isipofanya hivyo, sisi tuko kwa maandamano kuanzia siku ya Ijumaa kwa wiki mbili, na tunataka kujua wale wote ambaye wanaushika, kwa sababu tumeshapiga report, wachukuliwa hatua na serikali. Tunaomba serikali kuu, especially we are addressing Mheshimiwa Kindiki, ya kwamba ingilie kati masuala ya usalama katika jimbo letu la Kisii. Sisi kama wafuasi wa chama cha ODM hatuna furaha jinsi ambavyo serikali kuu inamfanyia Mheshimiwa Gavana vitendo vya kikatili na vitendo vya kinyama. Mtakubali? Tunataka kuambia sisi hao wa Kisii hapa ya kwamba tutaanza maandamano on Friday. Hivi sasa tutajitokeza kufanya maandamano kila siku katikati ya mji wa Kisii kuonyesha kwamba hatutafurahia na zile vitendo Mheshimiwa Gavana anafanyiwa hapa Kisii. Simba power! Jegni prauchiel gabich kachiel gi nyakware ma jegni 14 manche nomoke damba marochele yoga tuiri mwea e kaunti ma Kirinyaga oresi bang' seche 36 kaluwore gi jalup komishona mar kaunti no Lawrence Omondi. Jaduong'no manyinge Hezron Gishobi kachiel gi nyakware Jian Murimi nomoko e damba no bang' kodha ji kichwe komanore koda oula. Obila kachiel gi ruoth makono notiyo kanyakla kendo dhiambo manyoro ka saa 11 no resgi. Kodha jiki no romo manore kod oula pod medo rocho ngima jodak ma Mwea e kaunti no ma Kirinyaga kuom jumbe 2 koro. Do kambre we kate. Dumero ambe karo mekendo. Amba yake anda rekerio. Oh, umera ina shida. Ndio tukapche mzee. Mararira go. Sasa hii sasa ni hatari sana. Kawadhi weche mag tuke ne Shashwat Harris nyodhi nyime nyiso form maber e round mar 2 e tuke mag golf mag Kabete Open bang' yudo point 75 e tugo manyogo e Vetlab Golf Club. Harris nyochako maber e tielo mokwongo kanyodwa kier e tielo mar 2 mar tugono, mak mana ni nyomako mach kendo modhi nyime maber motieko gi point 153 koreu. Sevi Sni koro ni e thuolo mar 2 gi point 76 ka tugo mar round mar 3 timore kawuono mana Vetlab Golf Club. It was interesting. It was a journey, but just have to keep going one shot at a time. Play the course as it is. When you're playing good, when you feel solid about your game, you get into a nice groove through the round, and it's the best place to be. It feels really good. It helps your game a lot too. I mean, today I started off front 9 really hot. That shot on number 9 that I put it to maybe an inch was really nice. Back 9, for some reason, I just lost the flow. Yena mondo wegi kanyo Nyakaramogi waikoni mathoth e odwa mar kawo weche manyien koromo saa 1 ang'wan akel weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mag oimore. Oriti masani nyinga Milton Ochieng' Awuor.